No, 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 no. Mama biro. Nyawari sowara weruru nyithinda. Nyawari. Nyawagire. Ana wuo. Iwuok idhi kanye sani? Adhi kanisa. Apenji ni idhi kanye sani miting'o mana bag mar ang'ongo no? Wadhi e wer. Nyawagire. Iting'o ang'o bag mar ang'ongo no iwuok idhi go e wer? Wadhi e wer mag lepa. Wer tindi jakwaya. Nyawagire. Ye Nyasaye owara we. Apenji ni Nyasaye owari we weche mang'eny ato Nyasaye owari we weche mang'eny idhi e kwaya nyithindo gi tiweyago ka. Sani emed mori ndiko ot kama dwari to nyithindo gi. Kadongi ntiere kae. Dayo nyocho kweri mondo mi iwe machwang. Sani ane midwa weya gi nyithindo gi. Idwaro nang'o? Amanyo. Agem ni jati. Apenji ni Nyawagire. Jatijno biro savo era mara kodi. Dong adhi tadi. Idhi tieko ndalo adi? Ndalo adi. Ndalo adek go te kendi wacho ndalo adek. Ndalo adek koso jumbe adek. Chiencha ni wacho nang'o kacha? Ndalo adek. Apenji ni ndalo adek to mar wuondo wang'a mondo mi wuok ka idhi kama idhiye. Apenji ni Nyawagire. Sani iwuok idwaro dhi e kwaya dong? Iwinja? Adwa dhi e kwaya wachani. Ere jawer. Iting'o bag mar ang'ongo. Iwuok ka idwaro dhi kwaya. Adwaro nyisi gimoro achiel. Iwinjo gini Nyawagire? Awinja chiko ito. Nyithindo gi te ineno wan gi nyithindo gi. Gin nyithindo adi? Nyithindo abich dong. Nyaka machogo ineno ka ting'o ka dong. Iamua kendo iting'a ting'a bag mar ang'ongo no nidhi. Koro awe bag. Dak iting'o nyithindo gi be dhigo. Koro kanisa ka ting'o nyithindo, macha nok kiche, macha en ang'o? En piem mar wer. En piem mar wer, iwuok iwe nyithindi ka dhi denyo, dhi biro baro ka jirani ni idhi e piem mar wer. To dongi ntie. Antie ane matedo. Dongi. Nyawagire. Dongi ng'etedo. Akoni ni iwinjo gini? Winy gima nyisi. Awinji. Sani nyithindo gi an awuok adhi go mjengo kamanyo matek ni antie. Bawuoyo kodi. Awinji. Wuog dhi e kwaya, ere dhi e kwaya midhieno. Ba dhi e kwaya ni no tidhi chuth. Adhi chuth. Awacho ni dhi e kwaya ni midwa dhi e kwaya no. Karori. Ne duoga ne ka. Iwuok idhi e kwaya koso ni in gi pachi moro? Adhi e kwaya. Oriti migona to tigona kaka ang'o? Dong wadhi nenore after 3 days. After 3 days diere ka ng'ama miya hera. Nyisa ni nitie med moro mondiko ot kama biro miya hera after 3 days no. Biro nenane. Ibiro nenane. Kendi nduoka gi wi manomol ni ibiro nenane. Nyawagire ini kare ini dhako ilagani ini biro puonji kaka karang'o dhako ni. Ija kanisa mane? Ija SDA dong? Iwuok idhi e kanisa ni udhi e wer. Sani ni udhi piem e wer. Ati weya ka chandora ka adwa safa ka. Wadhi yo sayomba. Isechoko pesa na turi ka kori pande bag iwuogo ni dhi e wer. Donge? Wadhi yo. Ne mama ni poda wuoyo kodi ka. Sayomba. Ing'eni gari dhi yomba. Sayombi ati weya gi kech makata gimiloso ka ni gari dhi yombi. Gari no ng'ama no chule pesa dong manan. Duoka Nyawagire onge kama idhiye. Kare sida en. Akoni ni adhiambo nyathina chung'ane ka nyara. Owuo gi mama uni matin. Nyawagire, nyisa ni kawuono en tarik adi? Kawuono di chieng' mane? Kawuono dong Jumapil. En Jumapil. Kanisa udwa dhi udhieko piem dong? Iko maber ndalo adek. Ndalo adek mari tang'eni skul to nok idhiga. Kata ka skul idhi ang'eni tinde titemi riek dalana ka dong? Asebedo ka puonji today is Kano tarik 12. Ne wuo koda gi English. Wuo koda kaka inendo wuoyo koda no. 12. Today is 12. 12 ang'o? Okiwuo? April. 12 April. 2023. What are you going to do there? No adhi e kanisa mar piem. Sayo. Ne wuo koda gi English. Amina na dwa wuoyo koda no. Ing'e maber ni ne ber ing'eyo ni an gi ne Nyawagire ne ling'ane an gi psychologist mar winjo gimi wi pachi wacho.
Wacho ni an gi cycle sister. What are you going to do there? Wadhi e kanisa. Wuo koda gi kisungu ne mama ni. Penji ni what are you going to do there? Ne mama ni wuo koda. Dong ni wuok ne dwa dhi kanisa. What is your role in the church? Wadhi e kanisa. Ne puda penji gi mapenji pok iwuoka. An e chuori an ema lawo i mondo mi iwuoka. Ne eri pieth bo wino kidhi. Dhi adhiya kanisa to kik iduog dalana ka. In idhi adhiya to dalana ka kik iduogi. Apenje gi mapenjo to kata rol ma en ong'eyi kanisa mokia. Ya joma nyombo gi e wang' ni kik